Chiro ma Kibuye yuago rochruok mar ohala bang' tend bomano loro chirono apoya odiechieng' manyoro manokotenore gi notice mane migawo mar thieth ogolo nikech chido mar chirono. Mana kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo leronwa, jo ohala go yuak ni loro chirono obiro apoya makata notice moro amora manomigi mondo giikre kod mwandugi onge. Gino magikoni koro gikia kuma gichom. Ma e chal chiro ma Kibuye, tingni mag ting'o taka ochopo kae mar golo taka mosechokore e chiro ni manomiyo olandlord mare apoya odhiambo manyoro. Oko mar chiro ni e genga paya jouso manyo kama ginyalo kete mwandugi. Kai chiro wuon thoth stonde ni nono ka mwandu moko to picha mako ka wegi okoyawo. Jwala kotelnegi kod jakom mar chiro ma Kibuye Judith Matengo kata Nyaramba seoten bomano kuom loro chiro no apoya monge milome kata notice mani ochiwnegi motelo ne okang' makamano. Kibuye en chiro maduong' mok nyal lor maonge notice okwadagi. To nyaka mi johala notice mondo gik makethore usi mondo ji ogol gigi. Gimedo ni thuolo mantie e chiche mamoko kaka Uhuru Market mani oland ni gidhiye nyaka gigol chudo korka giyud thuolo mar uso. Namondo ukia Uhuru kia ng'agi nigo. Namondo. Ng'ato luonga gi chien nisa ni mgari. Ingali fapar mondo mi kata silinga biche maonge kata duma holo gomi sani. Alifapar na digolo ne kanye. Gima time Kibuye kaeri be akia nikech an tax asebedo ka chulo to gine moko gisebedo ka gitiyo tijegi. Jolago kwedo ni onge ng'ama osetuo kata ng'ama osewito ngimane matiyo Kibuye kaluore kod tuo nyaldiema manomiyo lor chiro no bende giyuago lal modhuro magidhi yudo e kinde ni ma olor Kibuye. Awakwayo ni kanitie jachiro mora mora mowacho ni Kipindo yudo kata mako otang'e nene kanyo osiptal mane jachiro no nie sekta mane ousango wan bende wanene. Sama nyithindo dhi yawo skul tegemeo marwa en ohalwa matindo mwagoyo monego bed ni ka county government nigi mpango to nyaka ginyiswa kama wadhi goyo ohala ma wan be wanyalo konyogo familia magwa. Chodhruwa mana chiro iwewa mondwa usi nyithindo yud kaka chiemo, nyithindo yud kaka dhi skul. Gavana oparie wachwa ni kaachiel gi Mr. Balawanga gipar gimonego gitimnwa mondo wayud konyruok. Jokanyo mag komiti mar arita kwe e od bura mamalo mane dhi nyime kod limbe margi alwora ma Nyanza kotenore kod bero sekta mar arita e kinde mane gilimo Kisumu ne gikwedo okang' mane okaw mar loro chiro ma Kibuye maonge notice mora mora manomiyo jo ohala mondo giikre ka koro gidwaro mondo jokanyo duto ochan romo mar nyayo kwe mochwere e chiro no. As leadership we must listen. It's a market day. And Wananchi or the small traders had already prepared to sell their wares today. What happens when you close the market? What happens to their wares? What happens to the losses that they make? Jumbe adek mokalo, jola e chiro ma Kibuye ne obago ng'anyo e wi taka mopong'o chiro no mane miyo tiyo kanyo bedo matek kama duong' masani gidwaro en dhi nyime kod tijegi maonge songa mora mora ahinya to gisani ma skunde yawo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kibuye, Kisumu County. Machielo ni piny owacho mar kaunti ma Migori kokalo kuom migawo mar thieth dhi nyime kod ndiko oganda